jopuonj mag mbalariany ng'anyo, jomage laktache dwa ng'anyo, gik machalo kamagi. Iparo ni awinjo ka ji mathoth wacho ni ma en yo mar loko attention, golo attention mar ji kuom weche matimore, magineno ka ne pek, mondo koro mar Rigathi ni ochal gima pek mokalo. Onyalo bedo strategy magolo attention mar ji kuom weche ma affect piny Kenya sani. Anto kanene kamano. Aparo ni again jok mang'eny jok ma ringo gi narrative mar ni idwa gol wa evidence kata wach mar Adani. Mago be ng'eny gi ibro yudo ni gin joge Rigathi. Mondo onere nikech gin ema ka gitieko wacho mano. To gilugo wiye mayom ni wach Rigathi is not important. The people, jo Kenya, dwaro pi. Jo Kenya, dwaro chieme mesa. Jo Kenya, dwaro pesa ofuku gi. Wach Rigathi is not important. Werigo. Mago jok ma bende, gin bende, e jok ma dwa golo. Gin bende jok ma dwa golo. Ji e paro mar thicho oko Rigathi. Kage duoko e lwenje wa ma kawaida ma pile. Nikech lwenj mar gik madhi richo. Tok birumo. Onge chieng' mwabro chiewe Kenya kan gik moko kata Amerika gik moko ok dhi maber sate. Kidhi White House. Ji gomo around White House every day. Onge piny man gi kwe ma gimoro amora oselosore. Koro kawa tieko gi wach Rigi ji to wachak wadok adoka e Adani no. Onge ng'ama tamo wa e Adani. To kwa tieko kata mana gi William Ruto to pod Adani wadok e adoka. To okapar ni ng'ato ka Rigathi nikech kopo ni narrative no wakao ni suppose ni wayiere ni en wach mar golowa obwongo wa kata pachwa ya Adani wadwa tero koni to aketora e kom Rigi ji nitie gi mora modwa dhi through on this be anyalo yie sacrifice abilano to save sirikal ma ok ane the ultimate leader mare ere ng'ama nya yie gino nikech sani inyalo ng'iyo gik mawachore kuome kaka nikech gik mobedo table ka moko idhi kel nyaka evidence about whether evidence is true kata ok true mano is a different discussion but samose kel gima kamane nyingi kata kopo ni ok en adieri to senjawi kaka ing'ama dhano ing'ama nigi jaode ing'ama nigi nyithinde ing'ama nigi anyuolane ing'ama jatelo monego bed ni nigi luor moro kiwango moro diye dhi through magete simply because idwa save sirikal. Nyithindi di ng'e gigi kaka koro sani neno ni public participation in the whole country. Dangi iye dhi through all this simply because idwa save Adani. In gango ya Adani no. Penjo madwa penjre. Is it worth it losing everything nyaka luor ma in go? Nikech sani odwa dhi bedo dragged through. Evidence go to bro bedo tested. Mamoki bitere court to test their adieri man kuomgi. To kata bed ni gidhe magi bedo tested moyud ni ok gin adieri. To nyingi to senjao moyuyo moweko kethre. Dangi yedhi through all this thing. Mane penjo mase penjo. Asewinjo nyaka jo siasa matene. Wacho kaka idwa gol ji e Adani. Anaparo ni gino ok nyalre nikech aketora e kom Rigathi. Tawach danga bed gi jatenda e winjruok moro. Ni in koro ywari koda kedhre uru koda muwach gigi te kuoma. Simply because adwa save Adani. Mokwongo deal no ng'ama nobiro en koso minister. So anokane possibility mare aneno katin. Anene ma en wach makoni. To macha nikech kaka koro nyo jatelo mar kweth ng'eny e parliament wacho ni Mr. Speaker ng'amwa deal go en ng'ama rach en ng'ama rateng' ma chunye rateng' ka chunye ogwal gik makamago diye simply because idwa Mr. Speaker nyakung'e ngima president ni edenya speaker ing'e gima wuoye in ing'e gimoro ma an benda ng'e ing'e ni gik makamago gin allegations ma serious moket mangima dhano nitie dangi iwe wach gote simply because idwa save Adani. It Adani ni en polo kose nango. Amiyano kane ka wach Adani. Ema gini ena wach makando
Tadani be en mana wach moro. Okay, bedo deputy president ok en lemo matin e Kenya Ok en ka. lemo matin. En lemo maduong' Inya ahinya. bet president sasa. Inya bet president, ya. Suluhu Hassan en president. Simply because of Koro, kuom ranyisi, kapo ni othich Rigathi Gachagua, nitiere jok mochung' kode